Aya, warango kama chielo benya kwara muge jwang ineno kae onya bedo gimoro ni cyber crime ndike kanyo gi dhongere kata kamano ere kaka inyalo ber weche mag tudruok bero chenro mag tudruok odiochieng' ma kawuono mano komiti mochung' ne weche mag tudruok kachiel koda ka weche go mag mbui kod lony manyasani odiochieng' ma kawuono gibedo kacha ka gipenjo nyaka ne jogo mabende nitiere kacha weche go mag tudruok mano Communication Authority gidhi bedo kacha ka girango kendo gidhi bedo ka giduoko penjo mapek ahinya kotenore kod kaka inyalo ber weche mag tudruok mano koting'o nyaka kembe mag tudruok ma pacho kae mamiyi thuolo mar goyo simu kigoyo simu kitiyo kod lainde mopogore opogore ma pacho kae in gi thuolo machielo mar nyiso ni intiere kod ratiro mari kendo inyalo geng'i kuom maseche mawuok e mbui kinde mathoth mano ting'o kembe go ne githoth ahinya mano gidhi bedo kacha ka gichopo kanyo nyim komiti bende penjo dhi bedo ka wuok kuom jokanyo mag komiti no odiochieng' ma kawuono ka gintiere e od bura kendo mano dhi bedo komiti no moyiedhi mar jood bura kendo gidhi bedo kacha ka girange ahinya odiochieng' ni ma kawuono gino ma gidhi bedo bende ka girango nitiere kanda moro mane odonje mbui gi gino mane oketho mano seneta machon mano gwel mano Millicent Omanga nyalo bedo ni nokawo nyinge ma odunyore godo e chuodho ma olelo nyinge moketo nyinge kamoro ma oganda penjre ni oyo ma ben jal ma bende koro ne oyier kaka jalup jatend migawo mochung' ne weche go mag arita koso oyo gidhi penjo ni gik ma kamago katimore to oganda kata jotelo chopo e thuolo machalo kamano ere kaka inyalo geng'gi mondo gik ma kamagi kik dhi nyime to jogo maketho nying jowetegi okawonegi ondamo mag chik madwarore en twak mag warito samang'o penjo mar Millicent Omanga no ang' wan kodi e kin mamoko mondo mi wakoni e gigo ma jood bura bende owacho duoko mag yudo kowuok e migawo mochung' ne weche go mag tudruok kachiel koda ka iwacho ni lony manyasani weche mopogore opogore mag kelo kendo mag nyayo chenro go mag yuto kokalo e mbui mano wacho kanyo ni mano mar ICT kod mano mar digital economy motel kacha koda Eliud Owalo odiochieng' ma kawuono dhi chopo kacha kachiel koda ka jogo mawuok e duol no mano mar CA kata Communication Authority mabe ni Ezra Chiloba ntiere kar kanyo wageno ni kawuono penjo ma kamago dhi bedo kacha ka yudo duoko koro kik dhi mabor Ramogi TV ang' wakelo ni weche go koromo kanyo weche manyien mag migago kagi kacha kod weche manyien mamoko madhi bedo kacha duol kod mano mar oimore kama chelo bende nyakwa Ramogi